TV. E tielo machielo, riwruoge jopuonj KUPPET kaachiel kod KNUT obwogo ng'anyo ponono ni duol mandiko jopuonj men TSC biro koso chopo kare dwaro magi e juma achiel mabiro. Jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyuu kaachiel gi nyawadgi mar KUPPET Akelo Misori wacho ni TSC nyaka koro chop singo magi mane giwinjore moriwo ndiko jopuonj mag JSS, medo kwan jopuonj maromo 130, chopo winjruok margi mar CBA ma higa mar 2021 nyaka 2025 e kind dwaro mamoko bende. Wachre oko ka ni biro ndikgi ok wana yie nyaka wane barua ma Teacher Service Commission kendo wakwayo ni kigolo barua ni tup tidwokogi e misara ma tarik 1 Julai ma kisungu luongo ni gibiro chamo pesa in arrears e ndalo machien ka manonego beni miyogi pesa. Wach mar intern cha ogol oko te ok onego bed e puonj. Jopuonj nodhi e interview mar promotion to jopuonj 36,000 kende ema nobiro promoted. 130 ni oko ka ni grade mane gintie chon cha to gisedhi e interview. E wechegi koko donjo kare katieko ndalo 7 nyithiwa ok bi yawo skul tarik 26 dweni mar 8 ni kata mana pesa wa monego be ni gole e salary mondo mi third parties machalo kaka banks moane gi loan bende chakre June pok pesa ni oter. Koro jopuonj madwaro loan kata madwa chulo fees third term ni onge.